ahinya ka wantiere karka Ondiek ang'eni ka ang' ibiro mondo mi kono chal mar wach mana kaka weche ne chalo Ugunja okinyi ma kawuono wadhi yudo thuolo mag range Magarini bende kaunti mano ma Kilifi yiero bende dhi nyime kendo oganda osewuok oko. Wanya wacho ni karomgi kata ka ok karomgi to wayudo parogi kawuok kuom jofwambo mopogore opogore. Mago pichni mabiro ni mago ma Magarini, mago pichni mabiro odiochieng' ma kawuono ma bende wan tiego ka achiel gi ke konde mag piny Kenya kendo ang' wayudo thuolo mano mar twak ka warango gi achiel kachiel. Mano koro entiere kacha voting booth mare kanyo koro kotieko to dhi luto ombulu mare mana kama entiere kar kacha kaka lam odagi tiyo bende ibo mana wilni kichopo iye kanyo. Ang'eni nitiere weche mag go ombulu gi mirima kirango ni mara madwaro ochopo kare. En risk mane monyalo miyo joka Sipul kapo nono mae kama wantiere ni wacho ni mirima thoth milero gi telo mokwongo kaniloso to nyaka sani gichomre kore eyo mane. Yena chagi lero kamoro ma nyamera dina otieko go kar miwacho mar fine ma 1 million versus jokman adwa ni jokanyana mong'e ni fine mana ogo Boyd gi Aroko ne ok en fine nikech tho mar ng'ato. No go gi fine kalure ni ne giweyo supporters maggi obedo kuonde mane ok owinjo gibede chieng' campaign margi mano kelo violence no. Nikech ing'eni tho mar ng'ato en gima criminal ma en suspect monego ng'ato ema nyaka maki materi e doho ma doho ng'ini to bende en gi paro mar nege to bende no nege adieri inyalo twe. In fact nego ng'ato cha onge ga gi fae en aparo ni en ga mana sentence mar yereted. Koro nyiso ni mae ne ok jonego ng'e ni ok million go no chul nikech ngima jok manolal. Ngima jok manolal pod bedo investigated kendo cases waparo ni police ni godo their files maparo ni gidil go. Koro miyo adwa kwacho ni killing manosetimore ka Sipul emibiro yudo ni kata Ong'ondo were mineno no negini Ong'ondo no tho ka yuago insecurity in Kasipul. Videos mag Ong'ondo no tho ko yuak niya inego ng'ato to kata polisi pok odhi momako. To kata ka ni wacho ni ng'ati nego ni Ong'ondo nego ng'ato Ong'ondo ni ne onge kama waneno koluonge kama ondike statement ne ok waneno kama omake Ong'ondo modonjne doho no nego ng'ato ne ok waneno kamora mora. To king'iyo tim ma bende kedo kode ni wan gi ng'at mochung' mano mak motere doho modhi doho mano dhi wacho ni maybe ne ok gin gi neno moromo monego twego. Koro nyiso ni ipenjo gima Kasipul dhi ne debe. Iwacho ni Kasipul dhi e debe. Ei debe ni wantiere gi ji mopogore opogore. Ei debe ni ji ariyo malarre ahinya en Boyd Were ma wuod Ong'ondo achiel kuomgi. Nyathi ma notieko university ondiki to hawi marach ni wuongi ema nonegi bas koro yudore ni ene moting'o bandera mar dalagi edwaro telo ma wuongi ne nigo chakre 2022 mano ok okawo ni odhi weyo 2025 no okawo no dhi weyo 2027 to nikech 2027 ok ochopone ni mar ngimane ong'adi ok ong'adore ngimane ong'adi. Koro nyiso niya oyudore mondo mi joka Sipul ng'adne bura konyalo dhi mbele e tich mar wuongi in terms of gik mane Ong'ondo timo Kasipul kaka member mar parliament. Mano gima joka Sipul nigedebe ma iyale e chich mani wacho ni wuongi to en wuon to pok no bedo jatelo mondo mi oyale gi chich mora mora mamare. Namba 2 wan ga Aroko bende debeka ma joka Sipul ng'eyo ni adieri tich motimo malong'o despite everything onge ng'ama ng'eyo. Mar ariyo so many things are very clear about him. Onge ng'ama gima wang'eyo kuome en mana gazet ni mara kwalo ba bengi o kwalo goldi o timore na magi gik ma ji ong'eyo kuome ok ariambe because en ng'ama koro public nyaka analyze public critically. Mar adek wan gi moro ni Mani Bior ni en nying pesa higa manyanyien cha nitiere ka in gi pesa mompukore kama chande to ok wang'eyo kuma osendikie ok wang'eyo ki ohala misegoyo ok wang'eyo kuma ne wuonu nikech wang'eyo wuod riaga ne onge gi pesa malich manyalo keto nyathine bedo Mani Bior. So nyisi ni nitiere reasons moko manyaka koro joka Sipul ng'i ni kata kidhi ng'iyo ng'ani to bende en ng'at moro minyalo wacho ni nyalo trust. Nikech mokwongo ok inyal ng'eyo root mar mwandune ok inyal ng'eyo root mare owuon. Yes dala gi to wang'eyo. Mar ang'wen wan gi rateng' Otiende ng'ama bende riek ndi e pacha kaka ng'e Kasipul. But ing'e niya
kako osebedo kowuotho gi jokasipul ging'eyo mano be nie debe kanyo then bende wan gi moro bende Robert Ouko ging'eyo kanyo ma dapenji ni ang'o joma riek gi tikalo ano to dongo otiende ang'eyo biro mana namba 4 to donge akwano gi e list siasa iyiero ji gi ombulu ok yier ji gi CV koro ombulu mari kata ng'ato nyalo ni ok osomo tiyiere nikech jopiny decide ng'ama dwa chung' negi koro akelo ni gima nie debe to ng'ama oyiero bende representation ma jopiny pachgi kiyiero ng'ama riek mane pachgi wang'e ni jopiny bane gini kendo akel ni wan gi prophet bing'e ni debe mar Kasipul nitie nyaka prophet prophet Robert Ouko ng'ama kumosetie jikia yogeno yalo en prophet mage prophet kora kia ni prophet tie pinywa so an adwa nyiso jokasipul ni gima wan ge debe en gima dwa nyiso niya Ong'ondo ne owinjo ti nyaka 2027 jo Baringo Cheptunyo nowinjo ti nyaka 2027 but situation motimore mana kaka ambende Kibiri dalawa wadwa nowinjo ti from 2013 to 2017 to ka ne otimore kamano ne wadhi wakwayogi ni mondo mi nobedo na thuolo ma joman mane ji ok ong'eya mane ji paro kata ni ok anyal timo gimoro adhi atimo MCA ma gineno ka graduate ma kata kawuono kawuo e level mar village awuo e level ma national ang'eyo nyiso ni kata nyathi Ong'ondo muneno ni nyalo yudo thuolo makiny yud kaka to nyathini kumbe he was a very sharp boy koro kata Moses Kajwang' ne ji ong'iyo kamano ni hata en ng'ama idwa miwa kaka Kajwang' nyakwamba non kendo ne onge ng'ama ong'eye to ji oneno ka Moses Kajwang' obiro kawuono Moses Kajwang' is a national figure ma be ji appreciate at the Senate Musalia Mudavadi ni endi onge ng'ama nong'eyo but because of wuon gi ended up kawuono en ka mogiken ere kata na Raila Odinga ni dine Jaramogi wetho dikoro pok ne wang'eye but thuolo ni bing Jaramogi notho nodhi oyudo thuolo omako chuny joluo ma kawuono waywage at the level waywage so an adwa wacho ne jokasipul ka ng'iyo gi e wang'gi oka campaign but otherwise abu yiena campaign do kawuono to pesa campaign but anyiso jokasipul ni gima un ge debe en jok moriwore konchiel mawacho ni ng'ato ne thuol koro kowinji yier nyathi thuol to kocha to gin gi thuol koro compare thuol gi nyathi thuol which one is what thuol nego tek molo nyathi thuol gin thuonde to gin tikwero ni macha thuol so an adwa wacho ni mano siasa ma pogo ji siasa ma chwanyo ji an ka ng'ato tieko to mirima thothie an adwa kwa jokasipul kendo kata ng'ama odhi oyudo thuolo moyier mobedo mbunge onya bedo kata ma ok expect go kare nikech ji te nigi chances kacha chances gi are equal koro lure gi kaka ne gi campaign an adwa wacho niya gik sama koro wadoke kama ne jaduong' Ambrose Weda wacho kaka oganda wabiro ng'iyore ni to wadwa move nang'o nikech ng'ene mondo wa strengthen broad based bende ka nyaka wabe wang'e ni to ere jok motelo broad based kata un ng'eni UDA onge owes nyaka na we onge UDA tundorumo pinywa kocha ODM emudich go koro nyaka umany kaka support ODM nikech UDA no ufelo thurwa ok nyal dhi mbele koro ODM ni mudong manyalo konyo broad based so jowa nyaka go kwani bang' ma kichamo sapa to nyaka ing'e ni breakfast kinya kibedgo igo kwani breakfast kinyi udango to lunch kinye nango emomiyo ji ng'iyo kura ni bang' ma to 2027 what is it erokamano ahinya wakil adhi okang' machielo to kawa osiepa ne wacho owacho inheritance